Wek kambi ma Direct Line Assurance mahie koro ka otela yanga mata o kambi no kendo chwalo jotelo kata walo jotelo manyien. Jachak kambi Marol Credit Limited mantiere gi share mathothi kambi no Dr. SK Macharia okwaduol makedo gi mbadhi pacho ka EACC mondo tim nonro mar yango mibadhi mwacho ni no tim gi jogo ma osebedo ka otelo he kambi no. Jafomaro Elizabeth Ajode ntie kod ler. Weg kambi okumba mar Direct Line Assurance koro kawayanga telo kod mbi mar tayo kambino. Elimbe mare apis maduong mar kambino mani Anniversary Towers, Dr. SK Macharia mani kod share maduong e kambino, owalo kendo yango apisas madongo madhi tayo chenro mag Direct Line Assurance. Dr. SK Macharia owalo Wilson Wambugu Maina kaka jata tije makojolo, Stella Kinoti kaka jata chenro magomenda, Elizabeth Kuria dhi konyore gi Kinoti e weche magomenda, ka James Mari owal kaka manager ma otelo ne weche maglony manyasani kata teknolojia. E kinde yango lokruoge go, Dr. Macharia wacho ni apisas manyien go chako tich ayanga, bende ochungo e tich mane en jata tije Sami Kanyi. Weg Direct Line Assurance wacho ni okang' makamano obiro bang' ka nonro mane otim kod komiti moyiedhi mane ochuo gi Attorney General ne oyango hie jogo mawinjore obed weg kambino. Komiti no ne okwedo nyinge jogo manoriko kete lesen mar puodho kembe kata CR12 kaka weg kambino. Ne oyangi ni gionge kod ratiro e tayo kambino. Dr. Macharia okwayo EACC mondo chak nonro mar yango lal mar mwandu e kambino e yor mibadhi. Owacho ni nonro mane otim motelo ne oyango ni mibadhi gi yako mwandu ne otimore e kambino. Ewi mano, ojiwo customer mag Direct Line mondo kik bed kod luoro ni mar lokruok ma otimore no ok dhi rocho chenro mag chiwo okumba. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kaunti ma Siaya no bagrumo mag lamoro mar joket mwandu mawuok e gwenge nyaka e pinje ma oko dwe manyien. Romo no mabiro chako e tarik 14 nyaka 17. Igeno ni bende ibiro yore